Nyakura mogi juango ya ore kino machini kendo wantie ka kelo gazet kendo sani wadadonje twak ayanga twak mawalose kawuono oula e wang' jogo mareso oganda mano kaka girango ka gichiwo kony mopogore opogore chwalo kony ne oganda jo Kenya e kinde ma nyaka sani nyakura mogi juang waloso e chenro mar rupiny ka oula ose nego ji 8 mano seche 24 mokalo ka kwan jogo mosewito ngimagi duto romo 230 kod 8 ji maromo 235 bende osedar miechgi ka mano yudore kanyo kod oula ka oula nyaka sani osenego ji 3 e kaunti ma Kilifi ka ji mosewito ngimagi Maimayu oseidho mochopo 61 kod 1 okinyi ma kawuono kae antiere gi thuolo mar bede twak kod oganda waduto ma ae gwenge mopogore opogore wabere ni kod ng'eyo counties wa osebedo kaka midhiero mopogore opogore kony gi chwalo gi e yo machal nade mane gimomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod Jaka Mayo adamiye thuolo mondo mi okonwa en gi lony mare gino motimo e county ma Nairobi kae en regional coordinator mar Kenya Red Cross bade ma Nairobi kendo kaono wantiere kode kachiel okonwa gi lony mare ni midhiero ma jo Kenya kalegi ere kaka gin gi kode kaka Red Cross kendo ma Red Cross wacho ni omenda madwarore karka nyachopo kata bilion 7 gi wiye diri mar wach nyalo bedo nitiere karkanyi bel kod nyaka gikonyi ka Cleophas Watch yagisumo kanyo kwar mokio nyaka sango kantie ka kod Jaka Mayo coordinator Kenya Red Cross bade ma Nairobi oyawre okinyi ma kawuono imose oganda wa ichiwe yo machal nade oyawre uru erokamano Cleophas Jaka Mayo bong an coordinator mar public health and emergency tiende ni ka poni wayudo midhiero moro to wang'iyo yo mwanyalo rito go oganda mondo midhiero mar ariyo kik yudgi for example ranyisi mokwongo ni gima timore ka wan gi oula moro to ji bedo gi camps koro ing'iyo ritgi kaka gibedo gi ler gi thieth mondo oula moro kik chak yudgi kendo machalo kaka kolera nyaldiema to koro ka wacho ni masira machielo kik yudgi kendo mano kakalore kod kakalo weche gi mag oula mantiere wano sama wuoyo sani cases mosego kata report mosechiw yangore ji 30 kod 4 mago cases mag nyaldiema kata kolera mosemuoche kone mopogore opogore wikoro yo machal nade koro kod oula kod midhiero machielo mar kolera mabiro watiyo gi magawo mar rito ngima Ministry of Health monde wa coordinate bedo gi outreaches tieni jowa dhi to riwore gi joma tiyo hospital mondo gi yud yo mar konyo jowa yor thieth yes to e kinde ma twak inyo kanyo ka masira moro timore mar oula nitiere oganda mamoko madwaro kony mapiyo mondo mi ochopi kaka Kenya Red Cross oseno kanyo ka ichwalo kony ne oganda en kony unyachopo kacha gi boats pawinjo nyaka sani nitiere kidienje mopogore opogore mag jogo machwalo kony nitiere jogo machwalo kony manyachwalo kony e pi jogo manyalo chwalo kony katiyo kod kalapapla jogo mantiere lo karka kaka Kenya Red Cross upange ga yo machalade mono ne dieru chopo ne oganda gi duto no nyando kata ka nipogo chiemo ti jogo matiyo kata mondo kalapapla mondo mi ogolo oganda e pi moko biro kata gi yie mopogore opogore moko bere ntiere e pi kanyo ka giwuotho kod oganda okay Kenya migawo mar Kenya Red Cross nigi branches across 47 counties per ngwen gaberio wan gi offices kono e offices go wan gi joma tiyo kanyo to gin gi also volunteers jogo mochiwore mane kor gwenge matiyo gi Kenya Red Cross koro gin ginyalo chiwo report direct to the branches to branches nyalo ko wachno headquarters kopogore gi mano nitiere nembni makigoyo nitiere emergency operation center emergency operation center ni namba makigoyo 1199 number 9 man 1199 koro kigoyo to ji nitiere ji mobedo offices to kaluwore kaka gimiwachono nitiere kaka obedo directed nitiere joma obedo deal gi yor mar pi mithiedho nitiere joma obedo deal gi joma shelter nitiere joma deal gi nutrition nyamino nyoro no wuwa wach mar nutrition wach mar chiemo gi to ngima ber yor chiemo mano e gik moko mantiere karkae mano ka oganda mopogore opogore nitiere karkae kwan magaro nyalo penjre ni ero Kenya Red Cross kama untiere ng'ato nyalo wacho ni omenda gi un kod gi kendo un wegi koso yudo sir ka wuok kuom sirkal wayudo sir kwa kuonde mopogore opogore nitiere
donors, nitiere jomochiwore ma samoro wabedo gi call for drive. Koro jogo mochiwore nyalo chiwo gik mopogore opogore. It can be in cash, it can be in kind. Gin inyalo en yor pesa kata en chiwo mar gik madhi konyo ji. Koro gin chiwo mopogore opogore ma kuom ji mopogore opogore. Nyalo bedo donors, nyalo bedo other stakeholders. Koro ok wati kendwa, watiyo gi other people, other partners konyowa e yor chopo gigi mondo okony ji kor gweng'. Une kaunti ma Nairobi ka, kaunti moloso mana sama idonjo ka watimo gazet ka kod Joyce Oduor, nitie chenro mag daro oganda mopogore opogore. Un bende untiere kar daro ji koso untiere mana kar reso oganda kama gintiere sa? Gima wan go iluongo ni temporary camps. Tiende ni ka poni ji masira omako ji, nitie kaka idarogi, iterogi kamoro, to ok ni koro gibedo kanyo chuth. Gibedo kanyo ka giresore, imiyogi other gik mamoko ma ginyalo konyorego, obed chiemo, obed kar dak, obed net mondo suna kik kagi, obed yor thieth. To koro bang' seche moko wang'iyo kaka bang' kodhni ere kaka jogo nyalo dok kuma ne gintiere, koso ere kaka inyalo konygi mondo gibed kamoro maber bere ma kata ka masira moro biro ok chak yudgi. Nyaka sani useloso camps marom nade? Sirkal owinjo kogolo milome mar ne wacho ne gichano keto kaka ne giseloso kata ka iketo moro ma pod omedo luwo kwan maromo 115 mago mag IDP camps ma gibedo kata jogo ma odar kod oula ma opogore opogore. Kaka Red Cross ponono uchano bago gi kuonde moko mag sikunde koso mag sirkal. Utiyo kod sirkal machiegni bere ni gichopo kar nikech waneno moko manoketi e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyando nitie sikul moro kanyo ni Nyamasao ne pi kanyo kama ne odhi jote kama ne gidhi jot kanyo aora Nyando muoch ji odar kendo kama ne gidhi jote kama noketigie kendo koro giwuok gidhi e skul ma Ombaka. Magi bende nyabedo katimore e skunde mamoko. Kichopo Nyalenda yud ni skul mananga pi bende kopong'e ji ok nyadak kacha giwuok gidhi kuonde mamoko. Utiyo gi sirkal mondo nene camps ugi gin moko achiel koso magwewe ma sirkal nolando camps gin integrated. Ok wachni koro wan gi camps mag Kenya Red Cross. Camps are integrated. Nyalo bedo e school, nyalo bedo e facility, nyalo bedo kumoro ma ji oyiere ni koro ka to koro safe. Nikech gin watime together with other partners, other stakeholders. Koro ok wanyalo wacho ni koro gin purely ni gin camps mag Red Cross. No. They are all integrated camps ma every partner is involved. Ahinya migao mar government gi local county government gi national government. So it is done in consultation. En gimitimo e winjruok. Kaluwore gi from with the volunteers on the ground. Jogo matiyo gi Kenya Red Cross machiwore ni tiyo. Gin ma ng'eyo gigo ma ji piny dwaro. Koro ka gichiwo information bilano, gichiwo wach bilano. Mane moko robedo piny to wang'iyo ni ere kaka watim gini ka wariwore gi jomigao moko. Ok ni koro watime kendwa. En riwruok. All partners. To bendo setting assessment moro manya bedo kata usene na dier penjo maduong' masane oganda penjo higher ground ni en kanye. En kanye ng'ato penjo ni Rwadar wan Nyando. Higher ground ni kure ma ng'ato wacho ni wadhi. To bende higher ground ka ere kaka ginya wacho ni wan safe ka. Waseneno higher grounds mantiere Mount Kenya, Kirinyaga, waseneno gi Kiambu, nono machiegni gi Udhiru, kama bende ntiere landslide matimore. Kendo ino ka pi wuok mana piny to lo ruombore piny kendo ino ka en kama ogede ot nyalo gore piny. Mano nyabedo ni en higher ground kalore gi jok moko. Jok moko ni higher ground to gin safe. Jok mantie piny koni manyo higher grounds ma bende gikiane gi kure. Kaka Red Cross bende use map gi kuonde moko manya wacho kuom ranyisi ikono kata Nairobi karka. Jok mano dar madare mani kono no wuoge ginga oche. Gidhi kure. Higher grounds gi gin kanye Nairobi ka kuom ranyisi ka wanyarango. Koro gino Cleophas lochero kamano ahinya. Higher ground kata ibe dak e kor gweng'. Nitie kama kidak koth biro to pachi moro ng'isi ni kadhe kama to nyalo yudo kar resruok. Koro gino en gima tim participatorily. En gima tim go ganda together. Wacho ni ere kuma nyalo yudo resruok kopon gima kama obiro. Onyalo bedo chiefs camp, onyalo bedo school moro mogere e got. Ineno kamano. Onyalo bedo kata land moro mano bedo owe lakini en kanyo en kama ber uloko ok make. Koro en gima jogweng' decide to gi discuss to gi wacho ni kae mar poni ber ko wadhiye titimo na assessment kabe embe en gi those qualities mar resuji nikech nyaka bed gi access ka gimoro timore nyalo yude bed gi arita maler gik makamago. Koro ok en muzigo marwa mondo koro wang'is ni ma ya grand mari en gimo tim participatory. Wakao pach jopiny to wacho ni ere kama wanya yude resruok koponi gima kama oyudowa.
kaka Nairobi County kuna moko manosema mwacho ni kai kuna mogana nyaldi to koro challenges mabede kaka Mathare kata gine ne Kibera is a challenge kata king'iyo kaka utego bed is a big challenge. Mane penjo maduong' mantie ka nikech Kenya ma wantiere sani ok liwach ni en Kenya machalo piny Tanzania mantiere kod gimluongo ni ujamaa kata minyalo wacho ni awuo kadhi adag ka ng'ane lob cha nitie kacha en lobwa kaka jogweng' wanyalo dhi tiyo gi lob cha kiwuok kacha wacho ni oyo macha lob Otieno kama entie cha macha lob Joko Uko kama gintie kacha ng'ato mawuok oko kata jalibamba mawuok mabiro e gweng'u iwacho ni Nyabondo kacha en malo kaleo e kaunti ma Kisumu ng'ato wuog yo Sangorota kama pisa ni theke oidho dhi Nyabondo dhi e lop ng'a nikech sani wan gimoro ni malopa makara kama ntiere ng'ani bende buchoko pachgi nikech ka en lop ng'ato dhi penjre ni ubire lopa nang'o to kanyo bende ogara yudo resruok moro malong'o. Yes, Cleophas gimana temo wacho ni gini en gima timo oganda te. Koro gini ok en ni koro Kenya Recruiters keto areas ni magi koro high ground ko udwa ng'iyo ni magi high grounds no. En gima timo kariwore gi pach jopiny. A good example kidhi like kidhi Mathare. To nitiere some spaces ma anyalo wacho ni kata en back ndara. Tiyudo ka en safe. Koro ng'ato mano mane ei Mathare kocha. Kuwuok oko ni mobiro oko ni moyudo kama safe. Mano do ka in a higher ground. Tieni according to the assessment makanyo. Koro there is no ideal minyalo wacho ni koro wasema wacho ni koro ke dhi Mathare wan gi higher ground ade kata ngwen. It is based on assessment at that particular time. To and based on jomo odak kanyo. Mamane wach manya bedo kar kanyo ni waranga kama chelo ngecho weche mag higher grounds gi kato wanya sike nikech oganda penjo mathoth ahinya kendo en gimoro magiwacho ka sirkal siko ka wuoyo kod oganda kono oganda ni mondo daro dhi e kuonde mamoko kuonde gi gin kanye bedo seketi gitenge kata kuom 100 kata IDP camps machalo kamae maromo 115 nitie jogo mane miere gi odhicho gikia kama gintiere nyaka sani giwacho kanyo ni mago mane ntiere Mai manyaka sani oganda osewito ngimagi ochopo 61 nitie moko madhi chako manyien koket gi mana IDP camps en chenro ma sirkal monego bed godo mar neno ni gi jogo chako ngimagi manyien koso jogo nego chunga kama gintie sirkal gima gisitero kata mana weche mag Huduma Center ema gisitero machiegni mano be nie program mar Kenya Red Cross like waluongo ni livelihood tieni kama sireno osirumo ere kaka ng'ano nyalo chako ngimane kwa ng'iyo kaka jopur ka chiwo ranyisi mokwongo en ni wang'eyo ni oula no dhi nyaka gi dhok donge moko dhi nyaka gi pur ma ji opuro to koro bang' oula ni ere kaka jogo nyalo chako ngima ma fresh ere kaka ginyalo restart their livelihood koro nitie program moko mag livelihood ensuring that one gi restoration to wachako ngima ne jogo mane gino omako mane kama gintiere ikono wakawono bende gazet mar The Standard waneno ka kwa bedo kod food crisis bang' koth ka chiemo puothe bende oluoki oywero dhi kuonde mopogore kopogore kata gi chenro mamoko mantiere mag reso oganda chenro mag pogo chiemo kod mwandu mamoko utimo gi machal nade ne oganda duto kama untiere utiyo kod county to nyaka sani yangore nitie kata counties moko makidhi ka chief e gweng kidhi ka chief ni bende ula oketho odi imbende oula odonje odi ikoni ni oyo indongi ne ot ma permanent jok modak e ute mantiere piny ema kore konyo kuonde machalo kama bende useyudo chenro mora ni nitiere dewo wang kata weche mag mibadhi chenro mag keyo mwandu ma unuwegi une ma ugolo mondo mi okony jopiny ni abedo bando mauta chiemo pogore kinde moko noyudo thuolo mar biro e warehouse maru mantiere Nairobi kae gwenge ma South Sea iro ka nitie mwandu mopogore mane golo kinde mag El Nino ka mwandu gi ka ugoli ka gidhi e kor gwenge bende supervise gini adier gigi ochopo ne ng'ama dwarore kata ng'ama ochano no kata ng'ama masira oyudo ero kamano ka watimo assessment nitiere ka ugolo kony ing'eyo oluoch ni kawaida ka kony biro to ji biro mang'eny molo kata kony no koro wan gi a particular way protocol on how we assist kaka wakonyo oganda tieni nitie assessment mitimo on the ground and assessment kosetim ang'is ni wan gi branches to wan gi volunteers to wan gi jogo matiyo offices those branches to gitiyo together with gi jomoko ma counties to koro kosetim assessment gikolo report for example ni Nyando joma kama obed affected
to mae gik madwarore. To koro report bilano biro e Nairobi office headquarters. To kaluwore gi that requisition, mano yor achiel. To koro gigo wuok kong'e ni gigo dhi kama kama. To there's a way of monitoring and reporting on how mano itimo yo maler kabisa. Mar ariyo, ok ni nyaka oage koni. Ka wasewinjo ni nitiere possibility mar floods. To nitiere areas mosebedo mapped mong'e ni Budalangi, ing'e ni Nyando, kama kama, gini nyaka beni they affect these areas. Koro nitie gimiluongo ni prepositioning. Before gino timre, ji osedhi e ground ma ji ose prepare ma giloso gigo maponi nyalo konyo oganda. Koro gino katimore, ok ni nyaka rit ni gigo an Nairobi. Yudo gigo ka gigo nosechopo e gweng' rito mana konyo oganda. To watime in partnership with the donors, to watime in partnership with the county government, national government, gi migawo moko. Yes. Ageni penjo madhi penji ka sirkal ema nyabedo nyalo duoko. Kata kamano ang' itema ne iduoka ne minyalo chopi. Utiyo kod migepe mag sirkal. Mamalo kod mago mag counties. Sirkandegi. Kagi wacho ne gi kore kanyo munyalo bedo uloso chiemo matres ka uketo kumoro achiel uwikru ne koth mabiro kata oula mapek madhi bede gweng'. En ang'o mamono sirkal kachiel katiyo kod Red Cross mondo mi ugeng'a ne masira gima mamoko nyalo bedo katimore. Nyando osebedo ka ywak higa ka koth chwe. Gwenge ma Kapuothe, Kisumu osebedo ka ywak pile ka pile. Mano higa ka koth chwe ni koth pio oula no hinyogi. Budalangi margi nodok piny matin. Kirango gwenge mamoko. Gino mano tim Budalangi mano miyo ywak koro tinde ok ng'eny ahinya kaka nong'eny e kinde machon. Gi ok ne tim e gwenge moko. Moloyo ikruok ne kedo gi midhiero mabiro kod oula. Ka inyalo geng' masira no kapok otimore. Nikech sani yangore ni ero piny Kenya kod telo mopogore en mana wacho ni en reactionary. To ken moro manyabedo ni en proactive mondo mi oneni madhi timore. Wager dikes ma jogi ywago. Jonyando oseywago kuom thuolo malach ahinya. Ne gibedo kod kwe moro matin ero kwe chako rumo kaluwore kod oula. Cleophas, ken ing'eyo adhi wacho wach Budalangi is a proven example ni dikes koger maber ma olos makoro ogeng' oula maber to konyo. That osebedo proven. Oseng'iso ranyisi ni gino nyalo timore maber kendo nyalo geng'o masira mamoko mang'eny. Koro wan watimo gimiluongo ni advocacy, to watemo wuoyo gi mamoko mondo waluw gi example mar Budalangi cha. Wane gima nyalo timore. To in ka ing'eyo kaka kawaida. Gigo madhi gi politics. Seche moko ionge influence. Ok inyal wacho ni ma kama nyaka timre. The best you can do en wacho ni gino be wanyalo kele e Nyando koni. To kata MPs wabe nitiere wing ma advocacy mawuok kod ni this time around watema ne konyo jopiwa mondo olos gima machalo ka dikes machalo ka Budalangi mondo wageng' gigo manyalo kelo oula ma interfere gi jowa. Ne gima ne timore kata Sindo. Gima lich miwuoro ahinya. Odiochieng' alanga pi ae dho nam ng'ok kabiro. Koro gigo nyaka ng'i. To mana kaka wacha cha nitiere gigo madwaro koro political influence. Kanyo koro ng'eni kanyo koro ohewa. Kanyo ingo. Nitie gik mamoko bende matimore kar kae. Assessment magu kachiel kod kanonro magu ma utimo. Nitiere nikech in kama intiere ka itimo weche mag bedo coordinator ka utimo Nairobi rango weche mag thieth kod ngima oganda bende mathoth ahinya. Bende yangore ni nitiere thuolo ma oganda nyalo yudo tuoche mamoko kata kopogore ma mar kolera kaluwore kod pi mochido ma bende igolo e oula gi. Nikech yangore nyaka sani nitiere kuonde moko ma kidhiye mus kuom tiyo gi wach machalo kama nitiere kute moko mawuotho kata e pi. E pi oula mantiere kar kanyo. Pi mabiro ne oganda moko roya siwej magi. Donja iye kuonde gi kama gintiere. Nitiere ka unyalo ukawo okenge kutiyo kod county mondo mi ukel resruok ne oganda ne jok machalo kama. Mano is part of package mano wacho ni wakonyo oganda in terms of water and sanitation. Nitie components ma ng'iyo e yor thiedho pi, ensuring ni pigno ma ji modho no en pi makare, en pi mothiedhi. Koro mana kaka wacho ni nitiere plans to ensure ni wan gi long term vision ni gima kamago timore like kaka Nyando, ng'eyo ni Nyando pile ka pile oula kobiro ma ema timore. Koro in the process nitie yoro miketo ok onya bedo gima timore sani but otimore step by step mar ensuring there is safe water, pi maler mar modho. Mok ni wan go oula momowa to kendo tuoche moko be chak biro momowa. Koro like wan gi masiche ariyo moriwore. Koro watemo geng'o gik bilago. To en gima timore mos ok onya timore gi sani. Koro nitiere process, nitie kata skunde moko ma koro pi
yudore kaluwore gi partners mosebiro oketo yor pi maler kata koula ntiere koro ok gimodh pi oula cha to gimodh pi maler. Erokamano. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no ma piny mangima dhialo iwacho ni en World Red Cross and Red Crescent Day. Mano kama intiere piny mangima. Nitie okenge mopogore opogore mantiere kar ka magibedo kanyo ka giluwo kata gigo matayo chenro magu. Nitie jogo madwaro ga bedo volunteers kodu, jogo manyalo wuok oko mondo tim tijno kodu kamoro achiel. Iwacho ni kama utie ubedo gi thuolo mar rango dhano kod wang' moro mar dhano, ok iranga dhano kaka entiere e kinde gi kama untiere kumedo bedo mano wacho ni impartial, ok uchung' kumoro achiel kende, ubedo kanyo ka orango kuonde duto mondo mi uchopne kata jogo mantiere kod nyalo mantiere piny kata mamalo kod ber marumo nya bedo ni wuothe konde duto mag piny Kenya kod mano bende mar bedo independent. Odiochieng' ma kawuono ka udhiale ujiwo jotich kata jogo montie kodu kacha kaachiel koda ka jok matimo voluntary service ki e yo machal nade kaachiel koda ka chenro mamoko kata sani jok madwaro mondo mi oriwre kodu kata jok madwaro ni oriwre kodu kaka volunteers gitim nade. Kawuono en odiochieng' mar World Red Cross Day. Piny ka piny nigi Red Cross kaka Uganda ni Uganda Red Cross, Kenya wani Kenya Red Cross. Koro odiochieng' ma kawuono pinje temo celebrate World Red Cross Day. Tiende ni en odiochieng' ma celebrate go king'iyo the 7 principles ma guide our work. Gigo mamiyo setemo luomogi ni wang'iyo wach mar oganda, wakijo kisungu wacho ni humanity, wang'iyo issue mar independence. Tieni oserve kata wadumia ji tok ni nyaka miyo mana direction kaluwore gi political interference. Koro gima makogo. Koro odiochieng' ma kawuono en ni waparo odiochieng'no mar the founder, men Jaswiz. E yor manochako go this movement. To wang'iyo commitment marwa to gi jogo mostimo maber e yor tiyo ne oganda. To koro gi mano nitiere other things like wanyalo timo recruitment drive, membership, mondo increase membership because Red Cross is by membership. Kata in wuon Cleophas inya bedo member mar Red Cross. Bing'e wacho. Inya bedo member mar Red Cross. Ok man school ka koso kana donjo kana school koran member. Kore dhi haya mi bed nyaka life member mar Kenya Red Cross. To arone ka be in mana member abana mana wuoyo kodi. Nitiere ka jabedo member recruitment so that one gi a huge number of people banyalo konyo oganda. Nikech ka number wa medre tiende ni koro one gi radio network to nyalo konyo ji mang'eny to one gi resro ka oganda. E kinde ma uneno ka gima ngima bedo matek kata chwalo tich e kuonde mantiere sani. Services machalande bende mantiere kar ka wan go oganda mosekon kanyo kikia gimida wacho ne ng'ama midhiero mar owelo chopone kike wache. In midhiero olo daro ng'ato madare tidhi kone ni dak e bath aora nang'o. Pi thago ng'ato nyalo tipenje ni ite mang'o bath aora nyalo. Ng'ato penji gik machalo kamagi. Nitie dang'ne mag paro mabiro kar ka kendo waloso kiny ma kauno kod Joyce. Iwinjo kanyo ka gima yangore lela. Nitie joma chuo mathoth makale midhiero sani kaluwore koda en dang'ni mar paro mano mabiro kalure kod anyuola magi ma okale midhiero ni mar oula. Iwito ng'ati otumukore kuomi ing'ama dichuo intiere kar ka ok ilos gi ng'ato, joma mine mantiere kar ka kod nyithindo mano twak mabiro e mbaka romo kawuono sa adek, joma chuo bende kama gintiere. Ere kaka utemo mondo mi umigi ane hocho e kinde gi bende ma masira ni dhi mbele mondo mi kik wabed ni wan gi masira ariyo, masira mar oula nitie ka paro bende olal. Nitiere intervention in mental health and psychosocial support. Mano be timorega. Ni nitiere group specialized colleagues what gibedo trained chiwo counseling na jogo man gi trauma. Mak paro no gi kanyo koro naka yuyo masani anga duog mondo mango mak paro mara mental health ni makare gi kuku mare ka wantie kasi nyakoro mo jonga ko yuyo masani ka waduogo twak dini. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop.
Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching, and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wache to go kot to jibiro tek. No ero sort of dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyokoro mo jong macheni kendo waseka yoy masani wadani odhi nyime kod twaka mobedo kaka warango chenro mopogore ni oulani to kelo rochruok ne oganda jopiny yo machal nade. Amayo mana kama nachope ne wadhi nyime kod rango kendo neno gine dier gibiro e yo machal nade mondo mi ochwal kony ne oganda mopogore nitiere chenro ma oganda yudo dangni mag paro mana kama ne dhi nyime ka ilero kacha nyalo mana kwanye kanyo weche mag mental health kako deal kod weche mag mental health nitiere like gimoro kosetimore kaka midhiero oseyudi to koro iyudo ka paro donjo mang'eny, nyithindo samoro ok dhi skul, nyathi moro noselal e pi pok oyudi, koro paro chendo. Koro ng'ama chalo kamano nitiere koro gimoro ochako medre kuome mopogore gi oulano. Iyudo ka koro kare pache ok ti maber. Koro nitiere group mar counselors ma dwaro hocho kao ng'at bilano to miye hocho makende to gi other things apart from hocho. Koro luore ikako yude ng'ato nyalo bedo kod mano to en gi gigo ma mone paro maber, en gi depression, en gi stress chiedh nade. To koro kaluore gi mano assessment motimne nitiere for example gigo ma mone bedo piny settle down, nitiere mahitaji moko men go. Koro assessment motimno miyo koro inyalo chop kuome from the assessment yudo ni gine makelo stress bilano, gine makelo dhier bilano. Koro nyalo miyo kony ochop kuome apart from mochono it may nyalo dhi beyond. Koro nitiere a section ma deal with that to atime kaluore kanyakla gi migawo ma means of health, migawo ma thieth. Ero kamano nitie thuolo mag oganda ywayo dwaro kony kawuok kuom jo Red Cross to gintiere kor gwenge. Iwacho ni gintiere gwenge ma
Kabuto e Migori e Nyatike kacha kuonde ma midhiero mag oula gi bende nitiere opino wachop ne Red Cross e yo machal nade an piyo donjo oda pichopo e korot okalo kanyo chomo kama TV nitie okalo koma ting'o malo kama nitiere karka assessment mage ma itimo e kinde moneno ka giduto bende timore achiel kachiel kendo oganda dwa kony mondo mi ochopi en threshold mane manyaka gichopi kata okang' moro manyaka hinyruok chope ne oganda mondo mi Red Cross because hinyruok ni bende ok ochuno nyaka chopi ne oganda Red Cross pod nyabira mondo mi okony utudu kod ginade Cleophas angini penjo no ji osepenje ndi kendo ji penjo kabisa ni ere kaka nya yudo konyruok kaluwore gi kony ma kuom Kenya Red Cross kamano to nase wacho chien kacha ni wan gi Red Cross volunteers jogo matiyo kor gweng ma gichiwore tiyo na Red Cross ogin full time ni gichulo gi ni ondegi ni gitiyo ka dwe to gibiro konyo sama masira oyudowa kata oyudo jopiny to koro nitiere gimiluongo ni reporting koro from the volunteer nyalo chiwo direct reports to the office ni aneno gima kama timore to from the reporting itimo assessment nitimo moko makata volunteer wuon obedo trained to assess koro based on the assessment report to chief office moko bedo escalated Nairobi office moko can be dealt with at the branch level ni ma watim kama mondo wachop na jogi koro gima duong' en ni obedo reported followed by assessment o team to yudni gino en gima okalo threshold ni kaluwore gi assessment marwa nitiere mowacho ni ma to koro dwaro kony ma to en gima inyalo mana to samoro assessment ng'ato hinyre referral Jack do samoro assessment ng'ato hinyre nikech un kanyo un pod atim assessment to ngani ordinary piny ka it depends on the situation moko konyo directly but this situation moko koro dwaro assessment like koro jinia camps nitie konyo moko gidwa yudo koro ng'ato podhi e camps to timo assessment e camps to wuoyo gi jogo to wacho ni ang'o made wakonyo go jogo mano ngini ni assessment me camps but much as emergency much does not in assessment much just report through the volunteers report to the office or call namba migoni kendo chaki nyanu yana kanyo bero tiyo gi credit koso en free okidi credit credit koro kisego 1199 to jogo man office gi ng'eny they'll divert and gibo neno ni ere ka mo kete ng'ani to follow up koro gi simo mogono gimbe gibo gocho on the ground to gioro ng'ato from the ground ni simo odonjo kama diuru nyateke unene ang'o timore yes koro mane e channel motiyogo yes haya nyakora mo jwang kamano e paro mantiere kar kanyo akoni kanyo ni yao lende watulo mondo mi kain gi penjo mora mora tinyalo oro kar ka mondo mi wabedane kod ng'eyo ni gintiere e yo machal nade mano ka wantiere kod kanyo kora mo jwang tiere oganda mopogore kama ang'eni kony moko nya bedo kanyo ni biro kata ok gichopi tang'eni sane untiere gi paro mabende uchwalonwa e ote machuok mano kama wantiere kodu mondo mi wabedane kod ng'eyo ni gin gik mage dwaro magi gin mage afel koso rochna winjo maber ahinya Cleo meda yao it jowa kendo ge gima owinjo sirkal gima sirkal onego bene timo Fred Wambui Ward Jane wacho ka ni watching live kantiere nyaka achero kamana ahinya kama furiko ya ghadhabu Asman Nyongesa medo wacho kamano e mbui marwa mano mara Facebook ka wantiere kacha SMS line wa menaria deka uchelo nyakura moge jwang wacho ka ni Mama Su wantiere karka ero kamana nyatiere Ramogi TV kendo aluo chenro makare ro kamana enya moko bende ka wuoro nyakora moge jwang yorora kama nitiere oganda mamoko mantiere karka kendo wacho ni ma ote madonjo ka wuok ne oganda mathoth ahinya iwacho ka niero koth dhi bedo ka chwe e gwenge mopogore iwacho kanyo ni focus indicates you may experience heavy rains kod landslides in your area iwacho ni iwuoth ka itang kinde ma giduto donjo kata yor ote machuok igo simu e achiel 9 ma en ote mano dine jo Kenya duto odiochieng' manyoro koso nya bedo ni obiro kama opogore ntiere ote kata alert system mora ma untiere godo kaka Kenya Red Cross to bende ukene jok moko mopogore kuonde ma gintiere kunya bedo jok moko ok yud ote machalo kama ote masomo no kanyo janeno ni oore kae ko wacho ni ero ma en ote mane oyudo dibed ni ma bende wuok Red Cross nikech entie namba no mondo kanyo ni call 1199 kama entiere karka ote ka jopiny oyode wacho ni koth dhi chwe gweng'i kama entiere karka manya bedo ni en lony ma umedo mondo mi umed konyo oganda obed kod ikruok makare
Erokamano, mano e gima wachakogo iluongo ni early warning, early action. Tieni ka iyudo wach chon to inyalo kawo okang' moro manyalo konyi. To watimo kaluwore gi migawo mopogore opogore, wariwore Kenya Meteorological Department, meteorology, joma somo weche mag wacho kaka koth biro kata horo moro biro, ging'isi chon to gi Safaricom be. Koro nitie gima waluongo ni terra messages, gin SMS mang'eny ma oro ne ji, to watimo koro gi konyruok moa kuom Safaricom. Koro kama jo meteorology oseng'isowa ni wanyalo bedo gi dalili ni koth biro, wuon ji ni koth biro, to mae kiwango manyalo chwe. Onyalo chwe koni, onyalo chwe koni, onyalo affect these areas. Koro those areas bedo earmarked, to waoro message to the Safaricom. To Safaricom nigi nembni mag ji in areas mopogore opogore. Ging'eyo gimbe gi map. Nikech ok ginyal oro notice ni koth biro, to wang'eyo ni koth to onge kono. Because these numbers are mapped according to kuma ji odake. Nikech Safaricom ong'eyo kuma idake, kata in oluoch Safaricom ni in kadonge. Koro messages go ioro ne ji kaluwore gi ka kuma gidake. Ni joka nyanam, koth biro, to mae ka onego waikre. Koro jopiny wambe wasaw ni sama uyudo message bilago to ukawo action. Ukaka ni ma en mana forward, en message moa, en ujumbe moa kuom kaka itimo ga pile. Kauru ma serious mondo ukaw okang'. Nikech jogo manokawo okang', for example, mane Lino mane obiro last time, neno gima notimore. Jogo manokawo okang' noyudo resruok. Nikech gibedo warned to gikawo action. To action ng'eni luwore mana gi in iwuon. Nikech ok inyal wacho ni koro tegemea ni en koso mondo ng'isi gima kama. Naseng'iye a good example ni kidake kor gweng' ting'e very well ni ka koth ochwe to kuma dayude resruok dibed kama kama. En e pachi kata koth pok ochako chwe. Koro en okang' mane mikawo. Koro sama wayudo messages bilago, kik wakaw ni en oyoma, en adieri, to waseneno gima kamano katimore. Nikech kata mane owacho mar kalausi mane biro, tero Nyasaye noserese ok ochopo e Kenya. Pa ne orumo kapok ochopo e Kenya. Ber mondo waikre kata kobiro to ne waikore ne. Moloyo ni koro ibedo poya ni ero biro. Koro wacho ni wan kata omiyo woni to gino kotimore, to in ikori, mano ber moloyo gino yudi nyapoya. Koro an iluoni early warning, early action. Utake sani kose ni goro moseko. Gino sebedo katimore, lakini sani koro wa intensify kabisa. Kaluwore gima timore. To gin messages kaluwore gima timore e wang' sechego. Erokamano ahinya. Nitie ote mar jorendo mantie kuonde mopogore opogore ka ng'ena ng'aka ote achiel ka. Onganyi Pamba wacho ni a network kendo arito oro motelo ne chenro wacho ramo gitiwinjore maler ka wantiere wi komimo. Owino George wacho karkani Nyakwara Mboha man Nairobi Kayole asedonje twak kendo ntiere kachiel Oke Origo Junior Nairobi Utawala ntiere chenro. Filo Jako Yugi neno wakantiere Kisumu Europe ka Emiliana Lasi wacho ka neno wakantiere Mabe Ndewa Aora Chuodho. Ntie ogana mamoko mapod oro ote wayudo ne ote mar Ruth Nyathi Ochieng ma odonjo oro karkanyo kalo e mbui mara Facebook ka wanyayude karkanyo achiel kachiel mondo mi wayude ka wacho ka ne puoch gi pak ne jo Red Cross jogi konyo jopiny moloyo kata sirkal. Leo piny na ni the affected moko aneno ka dar nyaka gi jamni gi misike madongo dongo nyaka gi guok. Bende ni gima kare ka ng'ato yoro pi gi gigo ka odhi dhogo yie gigi kabilago. Wacho ni bende yie nyalo nimo. Mano ote mare kochiwo puoch gi pak. Odhi nyime kowacho ni mogik ka gidhi konyo ng'ato to oromo ni giting' oramo ni ting'o nyaka paka nyaka guok. Gikwero gitimo kokwergi to kanyo gitimo nang'o ka untie kanyo kaka jok mareso oganda. To bende dar gi gik machalo guogi, jamni gi gik mamoko ma ok ochuno. Bende en advisable mondo jal mikonyo odar gi gigo. Aluo twakano moja okada medo mathoth ahinya e wiye. Inyaduoka ne Ruth Nyathi Ochieng gi ote ma ochiwo kanyo kaachiel koda ka puoch gi pak mochiwo ne jo Red Cross. Nyathi Ochieng erokamano kuom pak. Penyo mipenjo en penjo maber kabisa. Kendo iwacho ni ok ber ka ji wuotho gi paka gi guok ni gigo ok ochuno. Gigo nyalo bet ni ok ochuni, to jomoko to gino chuno. Ma koweyo gino chien to tuo dhi mana goye mbele kocha. Koro gigo manyaka consider. Nyaka wang'i mano ni ere kaka wanyalo konyo ng'ane. Kata ni watemo geng'e ni kik odar gi gigi. To ere ka wanyalo chopo kucho. Kopo ni
ochopo to chopo maber maonge paro moro amora. Koro ema ni lony matinde ni wan gi vessels mang'eny gigo manyalo konyo ji to wanyaka keto yie kata ni yie mana yie mar ting'o chiaye ka wan that provision to koro kaluwore gi koro nok mar gigo makonyowa en mana liguno ni dialogue en wuoyo gi ng'ani ting'ise gi omiyo ok onego tim gima kamano to kata kopo ni ochuno to wanyalo loso another trip mar gigi koro ji odhi to bang'e oduogo kawo magi koro ukonyo both ways ikonyo ng'ano mano kudwa paka bute to japaka ne be konyo ni gigo okony oresi to resi yo moro ma ok ochonyo jomoko koro en balancing kech ng'ano miwacho ni gigo ok dwarre en bo chonyore ka gigi weyo koro en dialogue with this person wuo kode maber mondo ipimne gi omiyo gino ok onego tim kanyakla to wadhi bang'e wanyalo organize trip moro mondo duo kaw gik modong' gi koro in both ways wating'o ng'ani ma paka ok ochando to ng'acha be bang'e wakelo ne paka ne bende nyatime ng'wech ka en emergency so emergency ukaw mana dhano to en ng'wech emergency to dhano emergency en priority en dhano ok wanyal weyo dhano akaw buo koro emergency en dhano bang'e to wanyalo biro kawo jomoko to en penjo maber moro ni penjo wach mar yie nimo ka gik mapek kama siro biro ok wawe ni koro wawe luwo chikega ni rules no koro wabole Idrisa no sheria mag chike mamiyo bedo safe nyaka pod waluwo yieno ting'o ji adi carrying capacity mare keno ng'eno ting'o ji 20 koro mano manyo waluwo ok ni koro masiro biro koro ji te nyaka idhi mano nyalo kelo chwanyruok ema ni koro nyaka ng'i yo moro mondo wayud yie obed mang'eny ka wan gi achiel omed ka yie moro mondo gigo bed ores gi te nikech wanyalo idho yieni to wate wadhi nimo mana ka wacho dialogue nyaka bede dialogue kata wan watimo na dialogue on the ground ipenji ni dier kama te kwatimo kama adi wacho dir ni masiro ok nyatimo dialogue but dialogue okaw long ai nikoro mo jangi winjo kanyo ema twak mono mapiyo piyo to bende iti kanyo kigitingigo mapek ma pono nya bedo kanyo ka kelo masira kata midhiero ne jogo mantiere dwaro nitie ote machielo mantie kar kamera na kaw kaeto bang'e yawnu thuolo mar go simu ino namba ntiere piny kanyo namba monego bed ni ugoyo simu no achiel kachiel ka ugo namba no kanyo wamake ka to wawuoyo kodi ka in gi penjo moro amora ne jo Red Cross penjo mane mosebedo kathagi kotenore kod kaka gichwalo kony ne jopiny to bende kama intiere yo machalani nikech achiel kuom jogo ma oro ote wacho kama Masogo area kano kanyo chal nade Magabi Aroka ka wuok Kendu Bay agendi mano bende paro mamoko mantie ka kanya konwa ni kama intiere kanyo yo machal nade okinyi makaono gonwa simu sani line mar simu oket piny ka eno piny kanyo kama intie no kanye kama intie namba no di namba no sani angeni Rosie keta kanyo kisekete kanyo to koro oganda koro chaka go simu mano namba mantiere kanyo angeni gichako penjowa ero entiere kanyo mano 011 inene kanyo kama intiere 0110 no 150092 mano kama intiere piny kanyo bende angine kanyo Ramogi TV nyalo tudi kodwa mbui oduto mondo yudwa ne eyo makare mano kama otenore kod twak mawadhi go nyime sani nyakwa Ramogi Jwang nitiere ote machielo mantiere karka mawada yudo mogik mantie kaka to bang'e ang'ane kaka wanyayudo simbe kod twak mapod wadhi go nyime achiel kachiel ote mara Tabitha mano ote mara SMS wa menaria deka uchelo nono Tabitha oro ote mare ka wacho ni Cleophas yudo ni walange mana koro gweng aya simu ntie kama adonjo kuom Ouma kane Nairobi penjo mari en mane jo Red Cross wan kod getwako kiny makawuono oyawre ahinya machiegni mar Ramogi TV cheno mar piny penjo mane ma in go ne ja Red Cross kata chal mar aduora ni en nade Okay, and penjona during the last rains ma dwe mar 12 Migori County gwenge makakao koth moro mane chwe chande nowaro wi od mama moro ma Chiliel makata sani pod oonge odak mana e od mabati mawie mabati korebe mabati koro na penjo ni sani eri be onyalo yudo konyruok jok midhi kony sani mane kowulo ywero utegi sani eri mane penjona
Ero kamano ahinya Uma, ipenjo kanyo koth mokalo ka midhiero noyudo gi bende sani nyalo yudo resruok. Ka sani bende koth bende pod thako gi sani koso koth nodaro gi to keto mana kama gintie. Pode mana kuma intiere. To koro ot mano gerne no chwer. Ma sama koth chwe to diore mane kona. Ero kamano ahinya. Jack, inya yudo thuolo mondo mi duoka ne Ouma ke Nairobi kaka pok asomo ote mar Tabitha Manoroch. Ero kamano Ouma kuom penjo mipenjo. Iwacho ni mamani nobedo affected last December. Koth mano kalo cha. To koro mana kaka nwalero chien kacha ni nitiere referral. Ka nitie o next branch office, Migori nitie Red Cross branch, odhi office. Ok owacho ni ibo konye. Koro gino nyaka kwong gang. Kikidhi ne wacho ni ibo konye. No wacho ni based on assessment. To be okocho ni Kenya Red Cross manyaka konye. Nya bedo referred. Koro yo mokwongo en reporting. Ka nitie volunteer kanya ka onge to nyalo dhi office ma Migori. Ko Migori ngato nyalo dhi malime matim assessment. Based on nonro motime e odno. Ngato nyalo mi referral. To be ngano nyalo forward based on gimoyudo e odno chalo nade. Yes. Koro based on that report it can be acted upon, not only by Kenya Red Cross but by other partners. Koro o report o timina assessment mondo wane kuma report no wacho. Koro mane yo maber. Kech wano case situation mi wacho no ini minene. Sawa. To joma ni ground nyalo tim assessment, they nyalo advise on how best to handle kaka onyalo deal gi situation no. Ero kamano Elijah kani ka Julu oyaore ka in Kisumu ka Julu kanyo penjo mari en mane ne Jack amayo mano ka. Oyaore ahinya wood gwana ana penjo mana jore Cross niya. Gini ene volunteer to sen company ma ng'ato nyalo konyi awatere nyathina bende ondika. Ero kamano. Penjo ni en kanyo ka Red Cross bende nyalo yudo thuolo mag ndiko oganda moko. Ero kamano ahinya ka minya ndike nyathi kata ka gi jok pada timo volunteer gima moko mantiere kar kanyo. Are umano kod penjo mar Tabitha ne ntiere kanyo SMS kae to ang' onyon gi kumoro achiel. Weche mag volunteer ka bende pod ang' idoge mondo mi oganda ang' yude thuolo mar ng'eyo gi berne ni en mane weche mag volunteer gi. Mano ka winjo penjo mar Elijah ka wuok ka Julu e yo makare. Tabitha wacho kamae, Cleophas yudo ka walange mana e kor gweng' yiero joma gindiko mondo oyud kony to jok moko giweyo. Ero owacho ni samoro achia ng'eny e ot mano bende mi kony an Tabitha ka wuok Nyakach. Mano wach mantiere kar kanyo. Achia bende tie nyaka buore Nairobi ka ochal nade. Wamed go simu imed oro ote SMS line na 339 namba tigo mantiere piny kanyo titudi kod achiel kachiel. San wawinje duondi ma en chenro mar piny wang'eyo chal mar piny Kenya gwenge mopogore opogore. Ikono mokwongo ni chiewo yo machal nade bende oula ntiere gweng' ma intiere mane kaka ikonwa kae kichako ni rupiny ma chenro mantiere kasani. Jack winjo kanyo penjo mar Tabitha kachiel kod aka mag volunteers kod tije mamoko manya bedo ni oganda nyalo donje kata mondo mi okony oganda. Ya ero kamano kuom penjo mipenjo janyuol ang'eni janyuol winjo matek kana gin nyithindo to gionge kar tije. Mano youth unemployment is a big problem in this country. Percentage mar youth maonge tije ni malo kabisa. To koro gima natemo lero wanyalo dukwi mana yor volunteering mana wacho cha. Ni wan tiyo gi is a membership organization tieni in be inyalo bedo member in kaka janyuol inyalo bedo member mane ok ang'e ni ne ine county mane kata gweng' mane da mi referral to the office tipenjo kaka inyalo bedo member. Once you have registered a member then nitiere privileges moko minyalo bedo go. To volunteerism botudore kanyo ni nyathini ka nyalo bedo volunteer to nitie trainings moko mitere nono moko chul. Koro trainings be bila tiege ong'eyo weche mang'eny. Koro kose tiege to obedo gi a lot of capacity. Victor ndisi madonjo kaka wuok kuom Victor. Victor kan tie Nyando. Victor alo Nyando chiew nade oula odoko so pin tiere to penjo mare en mane ne Jack Amayo mano ge studio. Nyando wachi oula to pod nitie lakini ok kaka chon. Koro na penjo ne ya. Come on.
iyudo ka pi komuomo ji iyudo ka jo Red Cross biro timo assessment. En iyudo seche moko ji jok ma pi omuomogo oko yani medane duondi matin mondo wawinji e yo makare kaeto ka nitie TV miyawo toki tilore matin kaeto ikete mute kaeto ipenjane penjo ni mar e yo makare koro tinga duondi matin. Koro penjo niya, iyudo ka osetim assessment, iyudo ka jok moko pi omuomo, jok moko nitie kama mabet ber matin. Koro kosekelo gik ma konygo, iyudo ka jok ma pi omuomogo bedo sideline, jok ma pi ok omuomo ahinya ema yudo kony. To nying kano ndik nying jok ma pi omuomo kabisa. Kanyo nya konywa nade. Erokamano ahinya Jaka in erokamano ka wuok Nyando. Nitie Dennis kane Kapsabet. Oyawre Dennis machiegni. Penjo mari en mane? To Kapsabet uchiewo nade? Uchiewo maber. Tinga duondi malo ka tipenjane penjo ma intiere godo. Wachiewo maber Kapsabet. Penjo mara en gi ada penjo jo Red Cross gimoro timre ahera. Ok de gikonyo jok moko nitie jok ma pi ywayo mondo odhi okaw loans. To loans gi jogi ibiro imako gi modong'. Ok ginyal wuoye kata gi jo loans gi mondo mi okonygi kaka nokony dhano diere corona. Kisani koro dhano ni matek, jok moko dhi skul, business ochung', jo loans bende kodgi. Koro ok de gikony, ok nyal konyo jogo bende. Akwar kamano. Erokamano ahinya Dennis kane Kapsabet. Medgo simu ka wantiere kae wan ka kod Jaka Mayo ang' oduok penjo gi duto ka wantiere ka. Mane gimomiyo kata odiochieng' ma kawuono ka gidhi yalo odiochieng'no mar Red Cross e piny mangima. Gama gibende gik moko ma gidil godo achiel kachiel. Nitie penjo mathoth maber donjo kora mojwang' Sario Sakal Dakika auchiel wadhi nyime kod chenro ka wantiere kae kod Jaka Mayo. Nitie Martha mane dhigo nyime atimo mos ang' wang'uko mana kamano ka wakawo simono mi yud penjo mathoth ka wuok kuom jopiny giwegi jogo manie ground. Wacho ni ground kata gine ma ikonwa chal mar wach. Inyamana dhi nyime kama nichope kar kacha nitie penjo mano or mar volunteering cha ilere kaeto mar Tabitha mane yango pia chia ma wuok jomage manyalo bedo kata ka yudo kony kachiel koda ka sidelining ma bendo yudo ka wuok e county ma Kisumu kanyo kod county ma Kapsabet. Erokamano kuom penjo mus penjo. Nitiere wach ma wawacho ni quality assurance. Gigo ka assessment itimo on the ground. To nitiere team ma temo wuotho mang'iyo ni gigo otimore e yo makare. To koro mana daher mana duoko mana wach mar reporting cha. Gima kamano kotimore to no wasewacho ni nitiere office ma inya report gima kamano. Iyudo ka achien nitie od assessment otim to kokawi in gi ratiro mar chako wuoth the a branch mar Kenya Red Cross report and then there's a team manyalo biro to come back. The other one go sime direct to jo sime mokawo sime ne boro ng'ato mondo ipuru ni gime wacho no be en gima meet the threshold mani wacho cha wakawo Susan kaka credit ni pokoro Susan in Eldoret ichiewo nade Eldoret unade machiegni penjo mari en mane? Penjo mara ni akoro lakini ane Eldoret to pinyo chodonjo Nyando to muomonwa ot. Wan kony moro amora wayudo ga kanyo onge ma pi oketho ot ma winjo ni gimoro amora onge ma manyalo konyo. Koro kony moro amora kata joma osewuotho kanyo manyisowa ni jok manyo pi okonyo ni to waneno mana TV ni to iyudo kony to wan to pok nwayudo nyaka nini. Koro kony en ang'o matimore e state wa ma Korowe no. To bende Susan ka gwenge ma Korowe sani to nitiere Eldoret bende namba mar jo Red Cross mantie ka mosebedi ka iwacho kaka ma sirkal cha bende osegoye gi jogo mantiere alworau? Osego. To duoko en ga mane? Duoko en mana ni ka gik mokony biro to onge jogo go kwa yudi kamoro ni SS ma Kangoya iwacho ni Kangoya te Asaul onge kony moro amora mwasega yudo nyaka ne picha Erokamano kuom penjo mari en geno mara ni ude okethore te piyo ywero ute te maonge gimoro amora mwaseneno. Erokamano
mano gwenge ma koro wero kamano nya Susan angeni jakang meduoko koro jakang waringo mani wiye kanyo mondo mi siu machielo ka donjo du kisa duoko kata riyo moko mani wiye ka angeni dhi nyime mondo mi duoka mani ntiere abiro dhi wach mar loans ng'ato nowacho wach mar loans ni ere kaka onyalo konywa mano Dennis kan Kapsabet kanyo Dennis kan Kapsabet weche mag ahero Dennis ne wasewacho wach moro kanyo mar livelihood ni bang' masira ni ere kaka onyalo dhi mbele gi maisha nitiere migawo madil gi livelihoods ni ensuring ni at least bang' mano ere kaka onyalo dhi mbele koro nitiere be advocacy group advocate for things for follow up and referral nyabe referred kum jogo manyalo konyi mana kaka nawacho cha ni gima kamano kotimore report go sime get you direction inya dhi office direct ka in go office ka in go office to go sime you go direction kaka nyalo konyi Okoth kantiere Awendo e county ma Migori oyawre Awendo chewe machal nade oula unugo koso oge to penyo marian mane mokwongo ka yawo TV duoke piny kaeto kik iwinjri ka wawinji obedo matek dhi nyime mondo ipenj penjo duoke piny Yes, Okoth. Kik iduoke kata piny lore alora kata ing'ade sauti ang iwinjri e YouTube bang'e wawinje yo makare idhi nyime aya kiseweyo winjri ang iduogi mondo mi wadhi nyime kod penjo mamoko mantiere ka igo simu nyakora moge jwang' lor mute duok volume mari marum te nyaka 0 mondo mi kiwinjri e toki ok diwinjwa wambe ok dawinje yo makare mondo tudwoko bede yo moro makare nyakora moge jwang' wantie ka kod penjo mathoth mapod medo dok kar ka chenro ni yude YouTube yude Facebook ka isetieko chenro go simu ang idogi winjri kaka ni ntiere kinyagonwa video call bende WhatsApp wabukoni chieng' mibogonwa mondo mi chieng' moro wayawe kanyo yo makare mondo mi ang wadhi nyime ka wantiere kanyo Philip kawuok Siaya oyawre machiegni bende Ramogi TV chenro mar penjo sani penjo mari en mane penjo mare ne ya pi mari vazoea igni osemuko ute ka mang'eny boketo gik monde ji giseridore go to pok oyudo kony moro amora yorao erokamano Philip mane penjo ni ka kony bende nyalo chopo ne un kauntiere kaunti ma Siaya jogo mantiere alwora mar Aora Nzoia erokamano nya Philip ang'ini ang'o mag simu go gi kanyo mondi modong' kanyo ang' waduogi mondo mi waduok penjo gi mantie ka mondo kik gimakre ahinya mathoth ahinya ka montiere kar kae Jack makoro inyalo mako kanyo kidhigo nyime nyaka ang' wachop kanyiri Philip mowacho ka ntiere Nzoia erokamano awinjo ka openj penjo mar estate ma Kagoya ni pok okonygi to nitiere gima oluongo gi kizungu ni after action review tiende ni ka gino kony response ni oserumo kony mar joma oulo dhi ni oserumo to waduogo bang'e to wanonore ni ere gino manotim maber to ere ng'ikruok manobede to ere kaka onyalo konyo koro gimoro luongo ni andika ka gino noseket andika gisedhi office gise report consistently ni ma notimore Kagoya nokokonyo ma bochako timore Kagoya nokokonyo to ma assessment mowacho ng'in wan gandika maber koro mano action nyalo kawo to ka iwache ine odi tiwache ma estate wa pok okonyo yawe estate wa pok nokony ka okang' manyi volunteer kanyare yuko volunteer kata the office report then a team bo biro to bo assess ka gimuwacho no be en gimo meet that threshold mono wacho cha to koro kopo nono ni gino ondike to pia kata the after action review then mano follow ni koro wanyalo lo wachno nikech koro nitie andika koro kik obed ni wawacha to wabed jomago maluwo gino matimore e yo makare go sime yubedo direction ka in begin go office the office mondo iyud ni ibo ng'isi nang'o ere kaka inyalo kawo okang' mondo iyud konyruok kolore gi migawo mo ok ochuno nyaka bed mar Kenya Red Cross kende nikech moro nyadhi tibedo referred ni nitiere gima kama timore you are referred joma kama manyalo konyi koro ifaro be nyalo tiyo kuonde ma kamago koro kik owacho ni wane udi nikech kiwacho kamano ng'ama winji onge de onge rede moge do ng'en doko winjo wachino nikech iwache to in e ot koro ka okang' mondo gino bed documented ni gima kama notimore these are the extent of the damage to ma nokokonywa yes nyalo bedo office ma Kisumu nyalo bedo office ma Nairobi ka kaluwore gi intensity gi threshold mar report no mano kama intie kanyo nitie penjo machielo manowuok kuom Okoth kantiere Awendo
antiere macha mar sidelining kendo ji bathe kendo ji bathne ma ben awacho en achiel kuom gima watimo mar quality assurance ni koyudo gima kamano to wanyalo kawo okang' kaluwore gi adieri mantiere on the ground ni kobedo reported to nitiere team ma ioro matimo assessment nonro mana ng'isicha en everything en based on nonro gima makatimore to nyaka wadhi wanon ni en gino to timore adieri to ere gima miyo gino timore dang' wakonyore nang'o to omi referral koso onya yudi kony moro not only within Kenya Red Cross onya bedo beyond mokalo kanyo ja Philip Siabe penyo ni be chal mane wacho ni Nzoia osebedo ka muko udi ndalo mang'eny to onge gimitimo mana yo mana wacho cha same way ni jothurwa obiro jogo ma luwo andike gino kotimore ise report osendike kata otimore dichiel kata okawo okang' next time ka gino chako timore kendo ng'eni wan gi basis mar referring kuom gima ndiki koro bed jogo ma luwo wach to bed andike maber koro kata ka the advocacy group biro to gin gi gima ginyalo lay hands on kech mano koro ng'eni chalo koro ogo mbaka tie yien kech there is no evidence ni gino notimore last year to kamane kano bedo koro luwe mondo gino bed documented kamane kama nitiere ote moko madonjo kar ka pod wadhi nyime kod yudo otego men ariadek auchiel nono nitiere ote ma odonjo kanyo mwaketo kanyo e mbui mara Facebook on mago bende mag YouTube mano kama gibire yore mopogore opogore kar kanyo ka wayudo gi achiel kachiel mano wanyayudo ne ote mag Facebook mosedonjo asetieko mar Tabitha nitie mara Lilian Onyango mawacho ka ni antiere chenro from Kisumu mosna wendo amor mar nene ko kelonwa puonje maber ahinya nitie ote mar Caleb machielo mantiere kar kanyo ka wacho ni elo Cleo ma otile Caleb ka wuok Ndhiwa apenjo ni how does one get ango wacho wuok Ndhiwa apenjo ni how does they get capital magi konyo godo and payments gi to giwuok ga kanye mago payments ma imiyo oganda gi tiponi uchiwo ga nyaka monetary payments mana ngiduoka ne Caleb kanyo ka wasetieko somo otegegi Jojo Wenga ka wuok Kindu Bay Konyango kwayo county government ma Homa Bay mondo miyo konygi wacho ni obarne gi pi mano ote mar George Owenga machielo ntiere ote mar Apollo George owacho ni jaero apenjo ka ni pi maketho udi kod sirkal maketho udi nitiere pogruok ng'ato dhi safari to oyudo ni odi omuki bende unyalo konyo jok mantiere midhiero machalo kama bende sirkal nyalo wuoyo gi ji mos to ji dar mano gik moko mantiere kar kanyo penjo mantiere kar kanyo mak penjo kanyo mondi kaeto bang'e ang'e duoke ane mago mantiere kar kanyo ote modonjo kuwuok kuom Lilian Caleb George kachel koda ka Apollo kotenre kod tich ma untiere godo gi omenda. Erokamano winjo ko penjo wach mar capital ere kaka nyalo yudo capital ibo fwenyo ni thoth wuoyo na adok mana chien to I refer to the same word ni nyaka obed jogo ma luwo gima timore to report kise report there is evidence nitiere ranyisi manyiso ni report ikawo okang' to okang' no nyalo miyo koro team biro timo ni assessment to based on nikech onyabo koro ni konyo ng'ato moyudre nitie threshold nitie gigo matimore ne ng'ato ma wacho ni ng'ani koro onego kony to mano e gima wacho ni training timo ne volunteers gin gi those kind of information ni gima kama kotimore to ma e gima timo ot makama ka yudo to go report kase go report jogo obiro e ground to timo assessment to odno be onyalo qualify mondo koro miye cash voucher for example odno onyalo qualify miye yor chiemo food support odno onyalo qualify mondo bedo support gi livelihood nikech koro ne gikomo eka kama to cham go nolal te be onyami gi kodhi mondo koro next time gikom maber koro mane mana wacho ni luwore gi nonro cha koro obed jogo maluwo gigo mondo ka gino osimore to nonro osetimni makaro kikonyi to nitie nonro about you nitie nonro mwacho ni Philip ma Nzoia notimore kama to ode nobedo kama te mane kaluwore gi pesa manogo nokonya konye but pod en situation bilano tere ka onyalo timone referral kata jokony moko bokonye ma ariyo en wach mar pi maketho udi to gi sirkal maketho udi wan koro wanyama na wuoye wach koth maketho udi
serikal maketho udi koro man gini ok ma jok midaro kigolo Mkuru kwa Ruben, Mkuru kwa Njenga, jogo mantiere Kiamaiko kanyo wuonge war mara wano wuo mana pi maketho udi bana is an emergency makoriko inyalo bidi konyi nikech I believe ni the other arm mar serikal ketho udi mi warning and all that kind of gine to koro kanyo koda lonje kanyo ngino koro hewa wano wuo mana ko mano midhiero mopo mato serikal osekono gidare mapok gidare mano koro ing'eni kata kwa donjo serikal nyalo donjore kendo ni serikal ema koro migelo fa para miyo jogi wich teko koro mano is a no go zone wanong'i mana pi maketho udi ok serikal maketho udi koro wach pi nwasewuoye kanyo bende ng'ato penjo koro ka ntiere thuolo mar rango ni un independent adier serikal donjore kod tiju koso ni mudonjoga gi tij serikal kaka Red Cross en adier ni udonjru kodgi koso utimo mana tiju kendu kata serikal onge gi lwete e tich one independent mano is one of the key values mana watemo nwa celebrate kawuono the 7 values watemo celebrate ni one independent for example ka ikawo konya konchiel to nitie lweny ng'eni kata kidonjo kanyo to ok nyal yie nikech ni sekawo bade konya konchiel koro one neutral egin wadonjo kamoro amora to watiyo tijwa to wuok maonge complain moro amora koro mane gini watemo geng'o ni koro kocha be koro kik wagwar wach mar government ni wawuoye wach government ni omuko ute nang'o nyakoromo gi jwang' nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kae ka director mar Bob nyalo manyonwa Milton Jaka Black entiere alwora ma Mathare kendo ka wanyayude through ka wanyayude simu mondo mi okonwa ni chal mar wach to entiere en mane mano okinyi makawuono ka nyaka sani nyakoromo gi jwang' weche gi thoth ahinya mano mabedo kae ka waluoni nyakoromo gi jwang' mano Milton Ochieng Jaka Black omiyowa report moro ni nitiere obila mathoth ahinya mantiere Mathare nitiere chenro mabende okwamo ka gintiere kanyo wacho ni nitiere obila ma koro sani temo tamo oganda mane ng'anyo ma ntiere alwora mar Kiboro mano Mathare ma sani bende obila ntie kanyo wacho ni en ng'wech mantie kanyo ka gikwedo mokalo weche mag darogi ahinya e gwengego mano kama gintiere mano ntiere traffic ma bende ka poni idwa tiyo kod apaya mano ma Juja Road mano ka ntiere county ma Nairobi ibeda kicha ni mar gikwedo muko mag udi mantiere karka matimore alwora mar Mathare River mano kama gintiere gimoko taende mopogore opogore picha no watemo manyo ka wayude kata kapok wayude watude kod Milton Ochieng mondo mi okonwa nene chal mar wach to en mane nyaka sani kama entiere mano kotenore kod ng'anyo mano matimore kanyo alwora ma Mathare mano ka wantiere kodi kar kanyo achiel kachiel nyaka sani nitie thuolo mag gik mathoth ahinya mantiere kar kae mondo mi ang' okonwa ni nyaka sani gimoneno to en mane mano ka okalo alworano mano mar Mathare mago weche madonjonwa ka achiel kachiel nyakoromo gi jwang' mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin to gintiere e yo mane mano ka wantiere kode ka achiel kachiel mano Milton Ochieng ka wantie sani chenro mar piny nitie gik mathoth ahinya matimore kar ka to ahinya kama intiere report ma ochoponwa kar kae ma bende ibedo kanyo ka irango okinyi ma kawuono ni nitiere chenro ma orochore apayano mano mar Juja Road mantiere county ma Nairobi to ahinya bang' jodak ma Mathare chako chenrogo mago mag ng'anyo ka gikwedo chenrogo mopogore opogore kama intiere mana kama entiere kanyo mondo mi ang' wayude ane ni entiere e yo machal nade ang' wayude ni thuolo mar ikonwa kanyo ni entiere kama ok onyal mako simu e yo makare kata kama onyalo lose kata kamano kochopo kama onyalo lose kodwa achiel kachiel ang' wakone ane kanyo ni wayude e yo machal nade magi gin midhiero moko mabiro kar ka sirkal to osechano chenrogi duto kama gintiere nitie jok manureso kawuok Mathare ng'anyo ma kamagi pod ntiere ong'eni gin jogo ma bende yudo kony kawuok kuom Red Cross kata jogo ma pod umedo manyo kata hocho mumedo chiwo ne jogi kiwinjo chenro machalo kamagi ng'anyo ka
kwedo gigi duto. Debedi tudruok moko osebedo makare kind sirkal kata koso migepe matimo wechegi mag dar kata mag konyo oganda ne jopiny e yo makare. Weche mag tudruok kori kata communication ne jogi osetimgi e yo minya wacho ni en moro malong'o ahinya. Naneno ka nugolo advisory mar juma mokalo ka ukono oganda ni gik mage monego tim e kinde ma ula ochopo, loro sitima, neno nyaka winjo nyaka londo, neno TV mondo mi ubed kod ng'eyo ni migepe gi landang'o kuonde mopogore opogore. Nyaka sani dikete pi machal nade kaka usebedo ka utudore kod jopiny mondo mi gidar kata gibed akicha mondo mi midhiero ne kik lure kendo. Sani gimiluongo ni sensitization wasetimo wanya kete at 70% ni tamoro 70 ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo gino matimore kaka onego time. Kosemi warning ido SMS simbi ni koth biro, tintie message mang'isi ni jomariembo gari kiyudo ka ula mol e daraja kikal. Ing'eni jothuro ing'eno chayo pi mamol to wan wacho ni pi kata na inja 2 inja 6 nyalo dhi kodi kaluwore gi speed modhigo. To kijariembo mtoka tiyudo oula ma fut 1 kadhi malo, pigno nyalo dhi gi mtoka. To waseneno jomoko mosedonjo to neno gi wang'gi. Koro waneno ni sensitization ni malo e yor radio, ko rekomane radio Ramogi, kaka sani wan e stations mang'eny watemo hamasisha ji in all languages ni gima kama kotimore to kama eka onego gitim. Koro in terms of sensitization wasetemo ahinya kaluwore gi collaboration matimo gi radio Ramogi gi other station odhi maber kabisa. Erokamano. Nitiere pichni mamoko ma gidwa neno sani, mago pichni ma jok mosebedo kureso, utiyo gi boat, utiyo gi gik mopogore opogore. Ng'ato da volunteer kodu en ono mana ka ji donjo e pi to chikre en odani mondo mi oganda oyud resruok. To kia ni lony mage madwarore kar ka. Upoge kidienje mage. Untie gi jok manie yamo, jok manie pi ka, jok manie lo ka wuotho, to lony mane madwarore kata ma untiere godo mondo mi jok ma kamagi oyudane resruok kalure kod lony ma udwaro. Wan ok oyie ni ng'ato ang'ata ni dhi reso ng'ato. Nitiere aqua rescuers, joma bedo trained. Kamano. Gibedo trained e lony maber. Monyalo dhi deep diving, mogol kata ng'ato e pi. Mago training mawatimo, itimo negi, and they are specialized. Nyaka puodhi, mami kata certificate. Mkoro ini, wachini in ko yieni, mondi dhire, ires ng'ato. Nikech thoth, inyalo ni idhi reso ng'ato, kare ime mokore dhi. Koro thoth ne watemo wacho ni kidonji ki okin gadi. To ahinya en jomo yiene kaka aqua rescuers mosebedo trained ni gine makoro ginyalo dhi reso ji e pi. Especially the deep waters. Pi motut. Mano kaunti karka nitie gino matimore kanyo e kaunti ma Nairobi koni kanyo waitude kanyo kod Milton Ochieng Manja Black ka nitiere kanyo alwora ma Mathare kose kwamo Juja Road podi kama nitiere ka imedo luwo chenro machalo kamae o chal nade Milton Ochieng ka wantiere kodi sani e yor simu ka inyalo kono wasani ni chal mar wach to en mane ang'o mineno are okinyi ma kawuono. Cleopas, gimatimore Mathare ka ok ber nikech nitie chenro ma sirikal ni godo mar Muhudi mantiere mita 30 ma okiewo gi Mathare River. Kata kamano rowere owuok oko kedo gobila ok gidwa ni chenro ma kama odhi mbele ka ng'anyo duong' ahinya kamoro ni Kiboro ka nyaka sani Mathare Chiefs Camp ka en mana ng'wech koni gi koni joma ne wuotho gi chien gi bende koro dok chien ng'wech kaluwore gi ywaruok nitiere rowere manosemoko mach gokinyi kaka kamano obila chal ka gima temo gayogi to kata kamano obila bende nosesimo mach ma kamano. Wuoth osechung' ka ma ji osebede nyamburko kuom malosa mangima ka gache ok sudi. Mane chal mantiere sani ka jogo mawuotho gi tiendgi moko bende chal mimayo simbegi timayo mwandugi chal ok ber ahinya e alwora ma Mathare Cleopas. To Milton, manya bedo nose chako kata otimore kuom thuolo marom nade nyaka sani wantie ka saa 2 en gimoro ma bedo ochakre kata ka saa 12 ni mar Mathare wang'eyo gi jogo manya bedo kanyo ka mondo ka dhi e tich to moko bende wuotho ka gintiere kar kanyo to chal mar obila bende gintiere to kwan gi derom nade. Obila nitie obila mag traffic, nitie obila mag majoni ma bende temo iro malungo wang' mondo duok rowere go chien to gini nochakore kar saa 12:30 mar okinyi ma onge nyamburko madhi e town gigeng'o ne nyamburko duto kata kamano obila temo ni mondo giyaw yore to podi gima neno ka marach en ni rowere koro kawo thuolo ma kamano ka gitiyo godo e mecho kendo gimayo jok mawuotho gi tiendgi Cleopas.
Angoniro kamana nya Milton kangi nya yudo thuolo mondo mi anga imed luonwa sigana machalo kamano tibeda kicha bende iwacho ni jogo ma kamigo e simu no gino kik simbi bende kik lal angena wabiri mondo mi angi kono ne mathoth nyaka ntiere kar kae to bende kata kapok awe mondo dhi Milton nitie gimoro ma pono nyakwara moge jwang der mar ng'eyo ni e chero gi duto kama gisebedo ka gitimore aora ma Madhari kana Madhari River kama ntiere kar kanyo mane kama chiegni kod kama ne oganda mathoth oyude hinyruok kamoko ne owito ngimagi ka to moko bende ne odar. Leopas mane aora mano ywayo ji mano ywayo nyaka udi kendo sirikal dwaro ni mondo jomogedo machiegni mita 30 koa kanyo mondo bi owuogi te marowere bende gi jodak ma kanyo odagi ing'eni thoth jogo ma bende gin jodak maka gin jogo mogero utegi giwegi ok gin jogo ma opango koro ok gidwa ni mondo gidar nikech ok gisebedo ka gichulo rent. Ero kamana nyangi yudwa na jodak ma Madhari kanyo mondo miangwa yune patso bende ni igito ng'anyo margi ni gin magi mano gine mabiro kama mondo miangwa yude kanya achiel kachiel e wang' jogi mar Ramogi TV kachiel kod ka Ramogi Radio. Ero kamano Milton beda kicha simbi kik dhi odangwa tudre kodi kidi mabiro. Nikora moke jwang' mano Milton ntiere ng'anyo ma obagi Madhari kutenore kod wechegi mag oula. An ka kod Jaka Mayo en coordinator mar Red Cross e county ma Nairobi ka kendo alwora mare korango chenro pogore enya mago bedo moten kod ngima mag oganda ayo jo pach koro kaka ja Kenya kata kiketo simbo mari ma bedo ja Red Cross bathe ng'anyo madhi nyime ni mano matimore sani Madhari kama nodhi kacha mondo mi ores oganda en koso winjruok mag jopiny kod migepe makonyo e chenro ni mag dar kachiel kod ka miyo gi kuonde dak makare tere kaka inyalo lose mondo mi oganda kikale midhiero nikech kawuono kata kan kanyo jomoko pod dhi hinyore kaluwore kod baruok kite kata tiagas mibaya sani Madhari. Ero kamano aparni wambe ok ni ko walinga linga nitiere kaka wanono weche to wa approach the concerned arms of government ni gima kama katimore koro mae gima de option mondo walu mondo watim maber to mana kana wacho cha ing'eni gige siasa koro tek samoro mondo idonje ga ng'enge koro moko ing'iyo mana gi chien to nitiere elements of advocacy nitiere elements of advice the committees maromo wacho ere gino impact mar flando bedo kama to ma was a bit political ni ute manomuki to kinde ka koro ma koro is heavier gin kikelo statistics belano koro wacho ni koro koth nomuku ute makama to government koro nomuko makama magi impact koro watim nango mondo wakonyre okonyo piny ere ka nya bedo gi dialogue mondo tim gine yo makare koro mago timore underground to ni koro watemo wacho ni koro gima timore no ok gima ber mane ng'eni ko wacho kamano to olware mach mane pogruok mantiere kar kanyo koro moge jwang' kairango tich ma bende gitimo e yo makare ang'ena dong' gi thuolo mar dakika 10 tatieko chenro ageni sani adarango midhiero mikelo kod oura kod kony ma ochwalo kokalo e mbui mar Kenya Red Cross kachiel kod kabade ma tiyo e kaunti ma Nairobi ne gichiwo milome moro otieno manyoro ntiere ot mane olwar piny orumbore e kaunti ma Nairobi e gweng' mano ma kardak ma Udhiru kaunti ma Nairobi mane picha odno nyakura moge jwang' mano ayudo kanyo odiochieng' no manyoro kendo mane yangore ni ntiere response teams kata jogo mane chwalo kony mopogore opogore e kaunti ma Nairobi mokwongo dani Jaka Mayang miwane picha e kinde ma gini timore to giyudo ote mar mondo mi oganda bi okony ochal ganade korka kori seche ariyo mokalo kokalo e mbui nogo mar Kenya Red Cross giyango ka ni ntiere miyo achiel ma bende ne oresi kawuok e odno ma bende ne otere e osuptal gi jogo ma wacho kanyo gin well wishers ji 10 mamoko ne othiedh mana kama ne gintiere kanyo kod action team mar jo Red Cross kendo nyaka sani jodak mantiere odno te kama ne gintiere iwacho ni gin accounted for kata ong'e kama gintiere ma en miyo ma bende ne yudo res kendo otere kata nyaka osuptal ji 10 mamoko mane hinyruok to othiedh mana kanyo giduto gintiere ma en ot ma orofa beach mane oruombore kata ne olwar ka intiere kanyo e kaunti ma Nairobi no chal nade mokwongo e chenro magigi timre lo bedo mayot kendo wanyano ka landslides timore kuonde mamoko waneno ka udi moko moko en ot mokwongo mano moro bende kaunti ma Kiambu gima kamano timore bath od ni ntiere ot moro ma igero wadhi no kanyo ka ten kaunti nyalo kawo measures moko macho wamuka kata ot man bathe ni wamuka ot mantiere bathe koni gi approach yo machal nade mokwongo kaka noyude
steps mage mano kawo kar ka koro kurange jawinjana kaka ne uneno nyoro jatenda ni station nyoro Radio Ramogi no Citizen Dr. Idris no lero maler seche manene e studio no ero kose kata yudo wach ni ot moro gore ka piny to my situation tieni wan gi system mangiso machiwo reports gima na explain mokwongo ni wan gi miluongo ni emergency operation center ot ma kidhi office no wan gi report ma kuno opogore to en 24/7 en ot ma ngata kidhi tibo yudo ka ji tiye koro simbe donjo kuno opogore across the 47 counties koro ginya yudo report ni from the volunteer on the ground gima kama otimore to kaluwore ng'ama yudo sime no to escalate tiek more report no koro gima kamano miyo wan gi up to date information e gima timore kamoro amora e Kenya ka koro that kind of system wan go the emergency operation center mamiyo reports from all the counties koro kaka manyoro en studio to osema na yudo wach ni gima kama osetimore mana kata kano piny ni ot moro gore Uthiru to nowinjo kod duoko ni ono gore piny koro podori report nitie ji on the ground mago miwa report to wakatime kendwa watimo gima security apparatus mar the county the national government kwariyo gi migawo moko mano kaka gintie kar kanyakro mag jwang mano ot moro omre piny odiochieng'no manyoro otieno manyoro sa 2:30 ma bende ne nitie jogo 10 manoyudo hinyruok kanyaka sani yangore ni giduto oseng'i kama gintiere mano othiedh kacha othiedhgi kendo otiegi mano kane giriwore kata kod telo ma kaunti ma Nairobi kaachiel kod katend obila e kaunti ma Nairobi manochopo kar kanyo kod kembe mamoko ma pod chwalo kony ka otenore kod kony mapiyo ma ginyalo chwalo kata mago mag ambulance services mantie kar kacha kaachiel kod county fire brigade kata mochung' ne simo mach e kinde ma midhierogi bende timore achiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono wadatieko chenro ote mari ne japiny Kenya mantiere kumoro amora doher mar ng'eyo ni tich ma Red Cross timo ka en tich ma oluongi mondo mi tim en tich ma itimo e yo machal nade to odiochieng' ma kawuono kudhi alo odiochiengu e piny mangima ote mane badi ne jogo ma utiyo godo jogo ma chiwo ngimagi mondo mi ores ngima jok moko kama gintiere kone mopogore ma pacho ka. Erokamano odiochieng' ma kawuono nasewacho ni wa celebrate World Red Cross Day mokwongo wagone erokamano jopiny gi volunteers matiyo nikech gino ok onya time kendwa wa celebrate gi they are our heroes on the ground gin ema ging'eyo gino matimore to gi respond maber kabisa kuom kamano wa celebrate to kendo wang'iyo kaka wanyalo tego eyo tich mwatimo ere kaka wasebedo kwatimo maber to ere kaka wanyalo ng'iyo yore moko mageng'o ng'ikruok mosebede koro is a way of reflection and ensuring ni watimo gino eyo makare koro kwa ng'iyo the principle manowacho mag independence universality ang'o ginigo to watemo tegogi ni watimgi eyo makare kelo mano watema tek mondo obed alert wang'e gima timore e piny to wang'e ni gima kama kotimore to wanyalo timo nang'o to kendo ok ing'e kendi item lero ne wadu e bathi ni nyaka koro wabed alert mondo wakonyre nikech gima nawacho nyoro ni gima nawacho ni kano wachako ni ikido early warning to chances are ni nyalo kawo action mikonyri maber to kibede beda kamoro mekia gima timore tingini gino ko ohiti to iwinjo ka ogoi matek kabisa koro obed jogo moikore ne tiyo to volunteerism kendo akwayo ni obed volunteers e yo moro amora manyalo tiyogo mondo okony ogandawa agonero kamano erokamano ahinya odiochieng' ma kawuono weche thoth nyalo bedo kata ka orango ka omedo chwalo kony ne oganda jo Kenya e counties mamoko erokamano kuom thuolo mar biro kendo itwak kodwa kendo ipuonjo oganda e yore mopogore kawuono erokamano nyakora moge jwang' gi kanyo ang'ini makelo e giko to in misebedo kodwa kae ka ioronwa ote wagoni erokamano nyilari kawuok ahero ne nigi penjo bende wanyalo yudo compensation kawuok kuom jogo mane utegi oketho ageno ni mano Jack oseduoke yo makare wacho ni ero ma Jack Nyadundo ka ntiere adiedo joma piyo yuero to gikonyo nang'o Jack oseduoku kar kanyo koro mogo jwang' mondo mi ugo namba cha en 119 ibo mi kony kakalo kod namba no ibo koni kanyo chenro mopogore monego bed ni luwo ma namba ma jo Red Cross bedo kanyo ka tiyo godo achiel kachiel ka Cleophas ng'ato wacho ka ni Cleophas chenro kaka pile kowuok e gwenge mar Inya Awendo ma Arizona Iro erokamano ahinya Tabitha wacho ni ma Tabitha ornwa namba jo Red Cross ageno namba pod en macha 119 intie kanyo samoro rito mondo jofwambo chopi mondo mi wakoni wami microphone kata kamera mondo mi losi mondo mi ikonwa ni idwaro kony
ma samoro kuja bedo mayot nikech jofwambo wake counties mopogore opogore. County ma Kisumu kuom ranyisi ka Millicent Adhiambo ntiere Nyando tidwaro kony ka ntiere Kapuothe Kisumu town obedo matek. Samoro idwaro kony ka ntiere Seme, idwaro kony ka ntiere Nyakach Sango, to jafwambo ntiere gwenge ma Muoroni kata ntiere gwenge ma airport kata Yotonglo obedo matek. Di namba mag kony ma oseket kata mag sirkal kata mano mar Kenya Red Cross mondo mi giranga neni kony nyalo chopo ne machal nade pio chopo iriti rito jofwambo mondo mi ochopi. Jofwambo bende wanya mana timo mana kama nyalo chope kanyo, to ka wachopo kama intiere sigandi wabro kelo kae e yamo achiel kachiel. Mbaka magola okrum kanya koro moge jwang sa osekalo dakika 39 tok sa 2 en kinde madani watiek twak gi kae to wadhi nyime kod twak bende mar oula kako serocho ngima nyidendi joma mine kachal koda ka nyithindo e chenro mara mbaka oromo midhi tako nyawadwa Joyce Oduor odiochiengni ma kawuono. Agonwero kamana ahinya kuom bedo koda ubedo koda ka kwago mbaka simbe mugoyo. Agonwero kama simbe muwuok Kapsabet, muwuok Ahero, moa Migori Awendo, muwuok gwenge ma Siaya. Wagonwero kamana ahinya, wasomo gi kendo wayudo ote mari eyo makare. Anata e chenro kiny ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar mokeo Nyakach Sango, oriti masani.